mar duogo tok nyasi rumo. Jailieta, Ramogi TV. Kawadhi nyimeni moko kuom jod bura mag Azimio siro lwedo paro mar yaro chenro mar timo twak e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza mar nywano nyaka jolony e kidienje mopogore opogore ma ok jod bura kende. Kagiloso e kaunti ma Machakos bang' romo mar jokanyo mag Azimio, jod bura go ne olero ni weyo twak makamano e lwet jod bura kendgi ok en paro maliw nikech jod bura inyalo lok pachgi kendo koso miyo jopiny lokruok ma gidwaro. Chris Owino miyo waler. E kinde ni mapod kweth ariyo mag Azimio kod Kenya Kwanza golo chung' motegno ewi dwaro mar yawo sava mar IEBC, jo od bura mag Azimio ogolo luoro moro amora ma jowetegi mag Kenya Kwanza nyalo bedogo ni mano en chenro mar loso piny owacho mar baro wa bar. Ok wadwar nus mkate. Actually, wadwano yawo sava mondo wacham mkate full. Ok wadwar nus tin. Mkate ni en marwa te, wadwano yawo sava mondo nyiswa ni to wan gi mkate full koso waonge kode. Nitie weche ariyo kende. Wan gi mkate full nikech wan ema waloyo kata nolowa waonge kode. Mokwongo kapo kete chike wadwaro ni sava yawo. Mane kwa buonge adieri koro mano biro konyo in future kijakuo tingeni sava biro yawo. Jodito mag Kenya Kwanza osebedo kalieko ni paro mar yawo sava mar IEBC en achiel kuom okenge mag Azimio mar chuno gi loso piny owacho mar baro wa bar, maket gi mano mane ochuga higa mar 2008 e kind ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny machon mosenindo Mwai Kibaki, gino ma jood bura mag Azimio okwedo motegno. We don't have business to discuss servers. You better come prepared to talk on other issues, but not servers, because it is not. If you want to go back to street, sisi ya to teach you in a street, go back, eat your tear gas, go home. Sasa sisi waje sasa tukorogane bunge. Sababu rais amesema hiyo maneno ikuje bunge, waje ikuje bunge na sisi kama wabunge tutafanya kama sisi. Sisi pia si rais. Kagiloso bang' romo mar jokanyo mag Azimio mane otimore kaunti ma Machakos chieng' tich ang'wen, jod bura go bende owacho ni kinde oromo mar miyo duond buche thuolo mar gwelo jokanyo e komiti mochung'ne gwelo commissioners mag IEBC kaka timore e pinje ma oko. Wadwa ni jo political parties ema yiero panel madhi interview the commissioners o kaka nyoja ikawo gi e bat migawo mar sirikal. Mano wadagi kendo waumo wa piny. King'iyo pinje ma oko iwacho ni joma yiero commissioners mag IEBC gin jok mo ogwel gi parties mag siasa. In South Africa, offices malong'o emoketi magin permanent, maka gitimo kosa to pod inyalo yudgi. Negi kwedo weche mosebedo ka ifungo kod kweth mar Kenya Kwanza ni gibuto e tok pek mar ngima e pacho kae e chwalo agenda margi mar siasa, ka bende gisiro lwedo paro mar nywako jolony e twak madhi timore e kind kweth ariyogo. Omiyo nitie gik mwaketo machalo kaka duoko bech gik moko piny, to yawo sava no be waketo kanyo. To kapok giyie timo mana, to koro romo moro mane waromo ma ratiro mar jopiny mwa consult go jopiny cha, mano waneno kapod dhi mbele nyaka chieng' moro weche mwatimogo giyiego ni kare ginyalo timo kaka sirikal. Gini okodono bede bunge nikech bunge ng'ani noseng'iewo ji duto, koro wan waikore iwuoya kucho buchego dhi mbele, to wadwa ni be chiemo tete odog piny kabisa. Bang' Azimio chwalo nyinge 7 madhi bet e komiti madhi tayo twak e kindgi kod Kenya Kwanza, pap koro odong' ne Kenya Kwanza mar golo kweth